wechegi nyinga Lydia Okeyo machiegni. Jatenda piny Kenya William Ruto medo golo siem ne joma roch arita ne gidhi mote badgi kinde ma pedha dhi nyime nyandwat mar ho mar okak ka bende golo chik ni onge jakwath moramora ma ibiro yiene ting'o bunde e kinde ma gidhi kwath. Jatend piny owacho magi e kinde maloyo familia 300 osedar e miech kaluwore kod monj ma itimo gi jokuo jamni e gwenge ma Samburu kaka George Bati leronwa. Kakoro sekalo juma achiel nyaka ne piny owacho chaka pedha mar kedo kod arife ma pachgi galagala mosebedo karocho arita kendo nyayo kuo jamni nyandwat mar ho mar okak. Joma undugo pod medo monjo jodak ka ok gidewo duond piny owacho mondo gidwok bunde ma gin go ataro mar chike lwet sirikal. Gino makoro miyo piny owacho medo keto yore mag thiro ma undugo ka jatend piny William Ruto e twak mare ka dhood nam chumbi ogolo chik makumo jakwath mora mora ting'o bunde e kinde modhi kwath. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea. Mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Jatend piny ogolo chik makamano ndalo achiel kende bang' joma undugo monjo gweng' ma Sapuki e kaunti ma Samburu kendo nego ji 3 oting'o ruoth makono kata obiro ne jolweny otere gwengego mondo jiw arita ne jopiny. Familia maromo 300 osedar e miechgi ka sikunde kaka Pora, Sipei kod Kapuki bende olor kaluwore kod monj motimo Sidi ka jopiny koro kwayo piny owacho mondo miyo jiw arita mondo giyud kaka ginyalo dok e miechgi. Unfortunately, now we have 3 schools which have been closed in this area. We have Pora, we have Sapuki, we have Sepei, and it's very unfortunate because these children will be behind in their studies. I really hope that peace will be restored here so that the children can go back to school. Sisi tumetoroka, tuko kwa hii kasenta kidogo, hatuna chakula, hatuna ng'ombe, watoto wako kwa shule, wanatambaa tu tuko pamoja nao. Na ile shule watoto wako hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana iko ndani ya wadui. Tungeomba usaidizi sana kwa serikali wakuja watuletee usalama. Pia kama sisi refugees wenye tuko hapa hakuna mahali unaishi. Uliacha kila kitu huko. Your properties destroyed na bandits. Na pia wamechukua mali yote. So tumebaki kama hatuna chochote. Kochiwo chiemb kony ne familia ma monjo riembo e miechgi, jaod bura ma Samburu West na Isula Lesuda opako gai mar obila Jafet Koome kuom kawo ndamo mapiyo kendo oro obila mondo rakre gi joma undugo. For our NPR and Rangers, because they are the ones who are doing a lot of work here of offering security, we've also offered them food. And yesterday, after what happened when the principal chief was killed and 2 people and also some homesteads were attacked, they were able to send some reinforcement from the military and also from other departments, and at least for the first time in a very long time yesterday people slept peacefully. Wang teko manyaka sani joma undugo keto kendo dhi nyime gi timo monje gwenge ma pedha dhi e nyime nyuolo penjo ni to dipo ni gichayo chik ma piny owacho keto koso nitiere tiegruok moko maling'ling ma gin go mamiyo ginyal luoro kata mana jolweny. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakorom